kind Jokenya senyo bende koro ngima to pod medo mana idho. Etwa kod Lolwe Tv johala mopogore mane oloso godo wacho kaka kuom piny owacho serem keto kenge motegno mar neno ni japiny ok omedo hinyore pile ka pile. Johala go mag boda ywago bech mafuta mamedo idho dwe ka dwe kendo koro miyo kata jogo mabende giting'o giyud mathoth kaluwore kod pesa be mabende jo kastembe gigo bende koro onge godo. Ywago ne thothgi loso kare gine gwenge ma Kong'o mayudore Nyakach e kaunti ma Kisumu. Wan kaka mine kaka watimre onge kata mogo mwanyarego mwadoge oto nikech kaka kiyudo 200 mogo en siling 200 ki 200 ni pok ing'iewo omena pok ing'iewo sabun kidhi e sabun ka sabun bende siling 200 miti wariyo kes gi nyithindo maka wanyalo timore onge koro wan wakwayo sirikal ni kaluwore gi ngima moidho kata mar fuel kata kidwa dhi kamoro mtoka kende beche tek apiko be beche tek nikech gimbe giywago fuel koro wakwayo sirikal ni ka giyie giduoknwa nengo mogo chien giduoknwa nengo sukari chien sukari kende 150 chuni ni idwa madho kata mana pi lilo puothewa bende otho ma kata bando bende necha kudni oywero kudni no ywero bando ma kata bando waonge ge puothe to koro kwang'e ni wadwa dak e maisha machal nade kaluwore ni puothe waonge gimoro ni cha kudni oketho mogo sano osedonjo 200 sabun be 200 mo kende wachamo chiemb pi nikech mogo kende mondo idhi nyiewe duka onge mo siling 30 onge mo ma siling 30 onge mo ma siling 40. Wan kod hinyruok namba 1 e wach mar fuel odhi malo moingo higni te ma ji osedage e piny miyo wan kaka joma tiye sekta ma fuel tiye wahinyore kabisa. Kaeto gi machielo nengo mar wuoth tema koro rach kabisa nikech piny tek ne ji te king'iso jawuoth ni umedo nengo en bende ywago ni mana kuma no ae ni mogo no ok oyudo koro miyo waneno matek fuel ni malo makiolo fuel mar siling 200 to ka ng'eny tiloso siling 300 kiloso siling 300 200 dok e fuel idong gi 100 samoro siling 300 no be mondo ilosi kwa okinyi nyaka odhiambo bote manade onge koro miyo waneno pek kabisa sana ne jowa ma sirikal mane wayiero magin jo siasa ema koro medo nego wa kabisa nikech jopiny hinyore to gin bende gin mana tie wach magi nyalo wacho be otimo ang'owa be onge mondo iwinje kata ka sirikal kata ka jo siasa mane wayiero mane jochung'wa bende wuoye wach hinyruok kata mar fuel ni otimore nade onge koro sana wach mar fuel nikech wan watie sekta mar boda to boda tiyo gi fuel miyo wacho ni wahinyore makata sani samoro kata mana yiero mwabiro dhiye ok wabidhi go kura nikech gima koro wakwayo sirikal kadiponi ginyalo wuok oko mondo ging'i kaka bech fuel nyalo dok piny nikech kadiponi bech fuel ose rise gimoro amora biro dhi malo koro mar ariyo gimonego sirikal ochako timnwa kendo en ni giwuothnwa every filling station okoro osebedo kanyo nitiere different prices onego gimiwa standard price and ging'i ni the quantity mar fuel no ben amount to 1 liter nikech wa confirm in various pumps jomoko fuel gi are less and the same amount wachulo pesa man malo to wayudo capacity man piny koro ngimo osebedo matek kabisa mogo chorie 250 ka kwadhi survive onge udi be samoro ine ot moro mirent samoro ine ya dalani koro wakwayo sirikal mwadhi yiero kochopo dwe mar 8 tarik 9 ni giwuog oko mondo mi gikonywa yore waricho wadoke udi ma samoro wanindo mana gi kuon e lwetwa nikech yore mwaringe richo to jo siasa to nitiere mano wayiero koro wakwayo kabisa gi duol mamuol ni kadipon waseyieri e kom mar governor kom mar whatever please siasa ka ja siasa ng'i rol ni kik japiny mane yiero hinyre to inti winjo maber iwe dak dala kamanyo chidake idak na